kendo. Dwaro Martin County ma Migori machiwo lope malachgi oingo eka 400 ne joket mwandu mopogore opogore medo nyuolo paro mopogore opogore ka moko kuom MCS siro parono to moko koni nyaka keto okenge makare kapok ochak chenro makamano. George Juma miyowa ler kowuok Migori. Paro Martin County ma Migori machiwo lowo malachne romo ekas 350 ne Global Search Solution madhi timo chenrogo mag puro pamba kaachiel kod keto kar luoko mula. Lowo bende romo ekas 50 ne kambino mar Joimeka Foundation madhi timo wechego mag pur kaachiel kod bende chiwo lowo ekas 50 ne kambi mar Vivatel Network Limited. Ne ochwal nyim od bura ma Migori tarik 3 mar dwe mar 12 mar higani. En paro ma MCS Korigeno ne dhi twake ka giwuok e yo magintie sani. Jago machielo madwa puro pamba mana paro ne achiel kuomgi. Nitie jago machielo ma bende dwaro timo gik mag aggregation mag mining and value addition e yo mar korka mining ka. Koro gin kwayo mopogore opogore ma ineno ka berno be ok wamigi direct approval, nyaka odhi kuom jopiny. Seche ma rito yo ma MCS dhi kawo tende kod paro mar chiwo loni ne joket mwandu, paro mopogore opogore pilore ka otenore kod wachni. Intentionally king'iye iyudo ka it is bad nikech chalo ka gima gidwa timo mana mining. And you know, we cannot allow them to do that nikech kanye ma jowa dhiye odiochieng' kodiochieng' otieno kotieno to gido matin gidhi gipidho godo nyithindgi. MCA ma North Kademo Limo Bonyo en achiel kuom MCS mapingo paroni ka MCA ma Makalla Kanyarwanda mamoko kuom lopegi ma onego chiw ne joket mwandu yudore e ward mare to siro chendone. My concern was one, koso jogi dwa konwa to gidwa biro mawa mining wa kaka ne agolo gecha koro gidwa biro in another way. Could have done my findings. I have been involved in some meetings, and I think they have been in meeting. Now, if it is a project that is going to benefit my people, and project Mokanyal Dino, that's irrespective of the differences we have with governor, or Manadi be the bad leader. Talking of Gigmagende Kokanyo, chiwo 350 acres, ne kambi bulo ne Global Search Solution. Magi wacho ne the team they revive cotton growing and gold mining, what we call processing. King'eyo land wa ma kama gidwa listen. It's a red soil land and then very stony. Okwanyo kata kamano wacho ni lopegi kawo chiw ne joket mwandu to bende nyaka koro ng'i ni jopiny to dhido ber mane ka wuok kuom chendogi ma idhi ket kod joket mwandu. And of which I will go and consult our people. Makopo ni nyalo dhi migi faka midhi migi cha, over that I will support. With one condition, wacho, and that is my stand, ni mi jogi eka 500 kende. Then eka modong partiso ne jopiny. Mi jopiny ma bindo ya kalura makanyo 100 by 100, 200 by 200. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni chiwo lope ne joket mwandu e yor kodesa kuom kinde ok en gino mawendo ma itimo kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Ka omedo ni MCS biro dhi kendo dhi kawo pach jopiny ka otende kod chendone mabende koro chwal kod 10 kaunti ma Migori. Ji mopogore opogore chiwo ga kwayo from time to time ka gikwayo ni gidwaro lo mondo giyud lease mar muda matin mondo gitimie investment. To from time to time sirikal chiwo ga kamano. Wayudo applications mang'eny. Olimo anjo ket mwandu gi kawo ked chenro mag dongo mopogore opogore kod dhi kelo ber mathoth ne oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori.